Lap mar tuke ma Siaya County koro gik rumo bang' gedo noyware kuom thuolo mar higni 5 nyaka ne chak higa mar 2019. Alap mar tuke no igeno yaw mondo chak tich e giko dwe mar aboro ni, kendo igeno ne jotuk adhula mag Gor Mahia biro tugo gi jowadgi mag Yanga Stars mowuok e piny libamba ma Tanzania chieng' ma ibiro yawe ayanga, kaka jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo miyowa ler. Bang' gedo mosekawo higni buora, alap mar tuke ma Siaya koro nenore ma wang' ni yawo ayanga, kendo ka idonjo e paw tuke ni to gima ikuongo neno gin kombe manyangafu mochan maber e kar bet mar welo modhial, to e bathe kocha tich dhi e nyime ka funde temo lawo sa, kendo mae en ranyisi makende ni singo ma kinde ka kinde mosebed ka ichiwo to ok chopi e wi gedo mar alap mar tuke ma Siaya ni wang' ni koro dhi chopo kare, kendo koro geno nitie ni ler dhi rieny e mudho. Kaluwore gi kidieny mokwongo mane wadwan mondo wager osechopo atamalo madhi 95 kata 6 kanyo. Gima uneno ka gin chumbe, kata unyalo neno ka ji wang'o chumbe masiro jotugo mondo kik hinyre. Mano wang'e ni kachopo tich abich to biro yudo ka gisetieko. Alap mar tuke ni mabiro ting'o johera mag tuke ji ma ok tin ne 20,000 ne olor higni 5 mokalo, to kata kamano gedo mare ne odwa yware nikech nok mar omenda, muoch mar midhusi mar korona to kod lokruok e nengo mag gige gedo. Kata kamano sani thoth gik moko e tielo mokwongo mar gedo ni osetieki, kendo moko kuom gigo ma pod odong' gin kaachiel gi pedho kar ng'wech, tieko pidho lum to kod chuogo teyni madongo e kind mamoko. Koro yapo mare to nyalo bedo e kind giko dwe mar 8 kadhi mbele, to mano bende luwore gi lum ma wapidho kani, nikeche kata bed nu asetieko gedo to gima duong' kuom pap en lum ma ituge. Ng'at ma nyomi orak mar lose koro dwarore ni mondo koro obiro mondo mi ochak timo omedie manyiwa ma miyo tiende lum dongo piyo, omiye gimoro wige 2-3 to kalure gi koth ma be Nyasaye ogwedhowago, wageno ni lumni biro bedo moikore mar tugo. Kar ng'wech owacho kata kamano ni ok bi kawo thuolo malach kapok opedhi, ni mar gik ma onego ketie oseng'iew, kendo gimodong' en mana kelo gi sa asaya kowuok sani. Ka nying mar paw tuke ni bende ofulo ni ne osemany, kendo sani lalruok dhi e nyime, kendo machiegni en bende ibiro gure ayanga. Doguda eno ka kuro osegoye, ol simiti kanyo ma kuro osebedo motegno mani luongo ni base mare. Koro wi base no nitie gimiluongo ni tatan. Tatan no nitiere mosechopo ka to gisechopo e Kenya ka Mombasa, mondo mi otinggi ka gia Mombasa okelgi mondo oketgi. Koro wan gi geno ni kachopo giko dwe mar 8 to wabro ka alap mar ng'wech biro yudo ka oseketie onget. Gavana ne nosewacho ni ndalo mokalo kae nying nyaka puodhi, to nitiere duonde bitere mondo puodhe. Koro ka duonde go osetieko puodhe to an kod adieri ni sami yawe nying no biro yudo kosendik malo. Mae en alap mar tuke ma owacho ni biro bedo gi gik mathoth kamoting'o ofise, magawa to kod nyaka tesend obila, ka oweyo kuonde ma jotugo loko e lewni. Apisas mabiro bedo jorit mar paw tuke ni to ting'o nyaka kuonde migage ma iluongo ni magawa, to kata mana jok mohera muna ma yweyo godo kosetieko tich bende biro yudo napas. To iye kanyo oting'o nyaka apise mag jota chenro mag tuke ma kanyalo chiwo ranyisi kaka koro FKF biro yudo ofis kanyo, FIFA ma bende the governing body mar adhula bende biro yudo ofise kanyo, jo Athletics Kenya bende biro nwang'o, obila bende nyaka bed gi kar gimoro ma gibetie, gik moko kaka dispensary mo mathin biro bedo set up kanyo, koro ting'o gik mang'eny. Sani koro wego rak magero alabni piem gi kinde mar neno ni gitieko kuonde modong' mondo mi paw tuke ni obi ochiwa ayanga ne tend piny owacho ma Siaya County kapok ochopo giko dweni ma gichano yawe ayanga. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County.